Nyithindo ng'iya nyithinda beywa ababa kidhi kitudugi Kumiro kiyo sina wenda sema kongai Makata na moloko mayama beywa Yaduse ng'iya na dundo beywa Nyithindo ng'iya nyithinda beywa Nasini chokoro dhikanye Badele ni tema miya tich matek ya. Badele ni dhikanye. Magi gin weche jomadongo. Minya duse nyathino mondo makni. Donga paro ni nyathini ema wuon gi biro kawo. Nyaduse. Kaune Pamela nyathi. Kone winj gik midwa wache mesa kasane. Bwana Gigi to ere kaka gogo tuch kama ya. An mokongo mara ni omakre gi gik moko kata kia ni. Omena tujo gogo tinde kosona. Mapenda uoroni. Alafu tingre gi gik moko magalagala ka kane bakia nyithindo moko timre nadika. Bwana ing'e na Adele poko yudi. Iwacho ga nango. Adele poko yudi bwana. Osiepa. Makosa kanyo ten mana madora. Dora nade kende. Doro dhialo nyako no marach. Ing'e nango Adele chabe koro duong' sani. Oromo dhi katedo koro. Ineno kaki wacho no pokiriambo. Kanyo tiwacho manadier. Ineno Adele no. Mbese ne te osedhi katedo. Kumi neno ni. Nyaka moko osechiwo kata neno. Lakini en podo duro kakane. Othago waka. Anbe awuono. Wiya ne dhi wil gi wach moro. Wach mane? Ing'e nitie kijana moro osebiro kadi ng'eny. Odwa nwa miye namba mondo odhi kodwa nam. Erego. Awino ni kany? Podo yweyo. Koko ya monyo yath sani. Nyathi ka tuo titere osiptal. Ok dage od dichuo moro. Ne mama. Osiptal nyathino nosetiekore godo. Wadwa. Ane masebet katero nyathino osiptal. Kata sani ane mapuda rango gimora mora modwaro ti. Le wuoyo gi Pamela. Miane uru thuolo. To en kijana machal nadi kama? Okang'eye maber. Chalna neno owendo kai. Osebiro ka didek kapok ni chop. Didek. Sida to onge. Like namba onyala yudo. Namba bonena ne. Lakini donge nyako gonyo yudhe. Gonyo yudhe kendo. Bwana mano mibadhi bwana. Onge mibadhi mane miwacho bwana. Mibadhi matiyo dago dhane piny kae. Kierwe gitigi mibadhi. Anyway, corruption rach mana siche moko konyi. Toko konyi. Omera gino mit. Wani tugo bet. Egimo mio joluo wacho ga. Inena seren. Kocho ya nguro. Mit. Lakini kocho po kwa mdano. Tena inare mlilo. Ewa mi wacho nja neko mi mana nyero ko kinu wadu. Omera kinu wadu. Wangye mi pando. Sonya kipando mana wangi podo bwana. Kwewi mino tieno. Anabiro mana kayo manyakwara. Timnia. Adwaro ni mondo mi walosi kaka mon madongo. Okamor ni nyakwara donge odni. Awino ni gidalagi. Ang'eyo ni nitiere weche mang'eny mosetimore ikindwa ma ok beyo. Kata kamano, adwa wacho ni wach moro ma bende kik chwanyi, be kik kawe marach. Nyakwari ma kori biro omoni. Bende ding'e ni nyoche kowuok e sajari. Kori biro kawe idwa dhi kode yodi kacha. Koyudo infection, idhi timo nang'o? Kosidwa nodog hospital. Apenji ni Agatha. Ineno no kanyal rito nyakwara donge? Inyalo.
Mak mana ni yeth mutiyo godo expensive. Dhi chando unyiewo. In gimitim wenya kwari ochangi. Kosechango ti duog mondo ikawe idhi tim kode gimidwaro. Abiro duogo machiegni. An gi tich moro kae matin to odwaro ng'ama wiye lew pache ler kain. To chudo ber nikech in gi nyathi matuo madwaro yedhe ma bechgi tek to ywa nam ok bitieko ni shida go tek. Okay. Ing'e ni wan anyuola to mano bende momiyo naamua mondo kawa wino gi min gi. Ok te ne an gi nia moro marach. Natemo mana konyo rembwa mondo kik chandre kapod angima. Erokamano. Mano bende momiyo adwa ni mondo mi tich ma ok bi chandre mbele ka. Lewach yedhe nyithindo ok ochuno bende ni nyaka gisa mana sani. Nyaduoka kata bang'e to bende kik ilewa ahinya. Watima ni consultation and then abo midwoko. Okay. But kik iwuo gi ji mang'eny ahinya. Ng'e ni piny ni ji bende ok oheroga gima ber ni ng'ato. Jomoko biro wuondi to kare ich lit ema chandogi. Idwaro ang'o ka? Nonge ni loro na dot. Aonge kuma dhi ninde. Ne, ing'e maber gimone gitim. Adel pok ayudo. Abo yude. Kelnago. Mane kaka nwa winjore. An asetimo kaka nwa winjore. Koro dong' mana in. Aombi. Ang'e na dhi yude. Yaw na dot. Mane kaka chieng' cha ne iwachona. Pok aneno nyaka sani. Aombi yawa. Ela dele. Eka munda yaw ni dot. Dholo maler no. Dholo matin no. Tami winjo nang'o. Maksimu bana. Ani onga okdama kosima sani dong. Onga ora mondo dhi onega nikech akwaye pesana. Koro sani dose yauna WhatsApp group. Onga danego msani. Maksimu bana. Otieno. Pamela. Otiyo gi Awino kaka yo mar medo dak Bondo. Mwandu makuno osekawo pache donge? Mama koro ng'o mosekethore. Ok ine gima osekethore? Chiegi odak e od dichuo moro. Gi nyathini. Iti dak kae kendi ka misumba. Odi penja mana gima osekethore. Dongo dak kuno nikech Awino tuo. Nyathino kochango ni. Nyathino nego chang kae butu wuon mare. Ok od dichuo moro. Diom nyathini Otieno. Pamela to kadwa dong kuno to nyalo mana dong. Ok
Okane gima wango malich. Ya. Sunham nokawo nyathina to kelona yembe piny joka. Prince, ang'eyo maber ni pod ok inyal paro. To en gima lit na ahinya ni gini miyi kia pogo wasiki gi osiepeni. Mama. Chieng' ma pachi biro duogo e kibiro ng'e gima wang'o iye. Hi. Clinton, in gi simba? An gi simba. Itimang'o gi simba? Isechako kwilo kendo? Yo ken kamano. Nadwa gocho ne ng'ato kasto awacho na ti gi simbi matin. To simbi? Mano to mbaka mabor korie. Clinton, ang'o matimi? An ayudo Yesu. Ok apenji gimiyudo. Apenji ang'o matimi? Anare kawuono wara. Okay. Nyoro, nadwa neno tho matin. Kuma Nyasaye ogola nyathiwa bor. Oh my God. Wait, are you okay? Sanitan maber. Uko sure in sawa? Sawa. Ile. Awinjo ni otemo uso nyarecha. Ne osingo. Odwa kawo nyako matin cha omiyo jaduong'. Wacho nang'o? Wane wago mana mbakwa. Awinjo maler. Wanya timo gini nikech en erona. Uparo na jajuok meda kawo nyathina matin masepidho higni go te. Ami jaduong' cha, ok afuwo. E kindu kae, ukia gima sekadhe. Ukia no singo segola kanye. Wish. Jangan betul maber, Wagi. Ya begitu. Ya que semuanya terus jangan. Linjo. Betul mabernya saya beriti. Itu nade Wan Clinton. Dikatu gini. Kwiri gani luonga ni Wan Clinton dendani Boni. Sawa. Tinda neno ka chunyi dhi mabor. En wach mane? Ok aparo ni en idea maber dhi mbele gi bet kae ka Prince to seduogo. An ing'e ni chutho ok daher mondo iwuog e dala kae. To sani ng'ama duong'. We decide ibiro nyisa. Sawa. Awes. Guji. Guji. Ibiro chango. Ibiro maber. Ukirudi nitakuletea kitu mtamu. Wachni ni Biscuit, chocolate, kasido chips. Gi soda, kaduogo. Sawa. Kone ni erokamano. Aya. Everybody bossa. Wakelo ni nyasi e ot kama intiere. Wan gi jothum manigi huma kod thum mamit moloyo. Wajanja meditate puonjo ji gimoro ganda ma okeo jo kanyada. Kae ema mor nitiere. Giko juma ka juma, mana e Ramogi TV, Lind Ramogi kod DJ Kolo, tayo ni chenro maliet mar thum dag mor. Ngeso ka ngeso, sang'wen otieno. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo.
mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore paw tuke. En ang'o motimre ne nyako ne dichiel ka? Pari nyathina, pari nyasacha. Un pachu chandre ahinya kuom gimoro manono ka. Dana koro romo. Okine ka iniwacho gik maricho kae. Samoro gik miwacho go nyalo bedo nok chwanyi kata matin. To bed king'e ni wan gi chwanyowa. En ang'o motimore ne pari dichiel? Nyalo bedo ni gigi te otimre na nikech na wuoyo marach. Nyasaye kwayi ni mondo inirit na pari. Igitek nyaka dia gol. Jato nan chiliel no ya chon. Taneno ka mechele ni ko biro wanyalo pure. Onyalo loko ngimawa. Karwaka nene kama piem ne pong. Jokwath bende ne kwaedho. To kano biro ka no yawo wang pigni nyaka nam. Gipuro mchele, then gikelonwa, wamiyogi pesa, wapuonjogi. And we are looking at opening up Kimira Oluch to 20,000 acres. Ntangeni chieng' moro ibiro wuok kae. Mae mibiro parago. Be ok nyal winjo ng'ama nokonyo ngimana. Promise me. I promise. Ichuka ng'iyo ni chigo. Oimore mama. Chi nyathina. Iriyo nadi? Ariyo maber. Erokamano. Nase decide ni onego bed ni adok dala. Bed piny mondi. Idhi kanye? Donge ma en dalau kanyachiel gi nyathinino? En mana ni Prince oseduogo koro owinjore adog ire. Kapok iparo wecheni go duto te. Pare awino mondi gi yedhe mwanyiewo ne weekly. Iwinjo chi nyathina. Obondo e wuon dala. To se wuoyo. Obondo se loso mowacho maber ni kamidhiye gi nyathini no onge. Nyako, dogir chuori. In gi odi, dhi dak i odi. Nyamalo. Nyako ni nyathine pod tuo. Nyithindo matuo ok dak ga i utegi? To kohingaro kitere osiptal kwani oda kani en ward. Nyamalo. Amela onge kuma dhiye. Yero koko. Kori neno awi. Ongano ng'isa niya timne delivery. Kasto wacho niya delivery no
adhi do pesa na main godo. Achopo kanyo, ayudo ka jogo nigi bunde. Gidwaro onga ok kata an. Alafu? Athiwa jogo no buoga. Jogo no kao bunde bokete wiya. Mawinjo mana kadwa layo. Kasto, giwacho niya, gidwaro onga okan. Oka kelo onga. Gidhi kao bunde no gigoye wiya. Gimaya gimora mora mane antiere godo. Awuotho nyaka ot kae. Achopo mana ot gokinyi. Mana momiyo wari? Hawi kata in koket ni bunde ok di wari. Nasekwarie wach onga. Tunakweri kabisa. Hawi, ano kadwa wach onga sani kata matin. Omera kawuono to pogore omera. Kata kanamo kito ni gala kama. Kawuono to pogore. Kawuono to ayudo gimoro. Angisi Nyasaye ka. Nyasaye to gowa mana tochi ya. Ineno kidhi namni. Biduogo. Tiduoko Nyasaye ro kama. Nisi my time makoro. Dana ne lamo ga. Dana yen koneno gimoro maber kama. To lamo. Inge kako lamo. Jehova Nyasacho oganda. Nyasacho what? Uyo winning. Okwaracho bero. Wacha tuwe ngatulini. Lakini yonge wa. Kawuono. Lakini kawuono to pesa wadhi yudo. Ma pesa. Kawuono wago girum. Ma pesa waloso. Toch. Ogowa toch. Ma omenywa. Danya yudo rech. Rech ng'eny kanyiri maricho. Ini nyiso dwaro mana rech ma pesa di. Ma pesa di. Bueno, kine rech? Neno Dorani. Dorani nere en pod pacho la. Very good. Pache kuduoga no nyiso ka rech modwaro. Lagi joma theko. Sama rech onge to penjo rech. Hey. Mosi Godma. Berba. Tuanyalo dina. Hey. Prince. Bwase ritinde. Rita? Oti. Onge madar. Monge somo na moingie dho simbo kai. Nyaka nilal. Bwase chandrende. Okang'eyo kata poda ber kakiwacho. Bwana giming'eyo ting'eyo. Kati to michier wiyi ok nyawil. Makma. Konya loso mae. Kine? Ne mana kaka nyundo winji kadisi. Gini ng'eyo bwana Prince bwana. Tadi kuota simu ya. I hope anyone will learn lessons here. Hawi kata ino nigi yudi Yesu. Look at who's talking. Oyala ni dakika beach mokalo. Tushaanza kunisamon. I'm serious pare. Necheki, hendo kwa serious na uko sawa. Toka kwa yangu. Adi lemoni. Toka. Ni mimi nilikuwa risasi kwa kichwa. Dikucho. Lema ni itamu. Fulani. Anapako Yesu woda, Yesu ine nyarombo. Pastor. Anu giwachi. Bida thuolo nyamalo, ine nyim Nyasaye. Watch order pod chanda, Pastor. Chuo otagni mama cha. Ukuogi oda. Otagni Pamela kik dog ka chuo. Jachenni ogo dala e udi makata riembe ya. Mae ni giwach moro. Tiji ruoth atimang'o? Medamenda lamo kod tweyo motegno.
jachien ni jakinda kabisa. Ibende koro onegi timne kinda. Timne kinda e gik moko te. Timne kinda e golo sadaka. Timne kinda e golo achiel wi 10. To Nyasaye boya uniyo. Erokamano. Ka Nyasaye wayaona, tabro medo golo mich mathoth. Haleluya. Mano itimo maber. Koro adwa lemo ni pile pile gokinyi gi gotieno. Nyaka jachien ni wuoge odi kabisa. Amen. Ibende imakri mana gi lemo motegno. Kech lamo esigingi kod okumba maboriti kod odi. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag mirima donje viewsasa.com